Erokamano janeno mar LTN, agone Nyasaye erokamano mochako loso thuolo okinyi ma kawuono ni mondo akele e wach mangima, wach manyalo reso ng'ato. Omiyo Nyasaye omiyowa oyawonwa piny nono an kod in mondo wachak warom e studio ka. Kapok adhi mbele adwa nafulra ni mondo ing'e jal miwuoyo godo. Nyinga iluonga ni Bishop Agustino Omeda, ja Kisumo, Kisumo County. Ae gweng' miluongo ni Kogony but Okora Gwanda School, ajal mowar kendo ajaneno mar Yesu Kristo. Ago ne Nyasaye erokamano janeno ma Nyasaye oloso thuolo mondo wachak warom. Omiyo thuon wach ma kawuono adwa wuoye wacho ni yath motong'. Yath motong'. Adwa nawuoye yath motong' kendo ji mang'eny ong'eyoga ni yath kotong' kata yien motong' ok nyal chak loth kendo. To an ka mondo ajiwi kata mondo awachni ni yath kotong' to onyalo oloth kendo. To mana kowinjo weche moko adek. Kata jo science, joma nosomo rieko mag science ong'eyo ni ka nitiere pi gi muya miluongo ni oxygen kod lowo, to ka yien otong' to kowinjo weche adekgo to ochako oloth kendo. Omiyo an ka mondo ajiw ng'ato ni kata obedo ni yath osetong' to onyalo loth kendo kendo gendo pod nitie. Omiyo e muma madwa nasom wuoye yath motong'. To yath motong' ni muma wacho ni onyalo chako loth kendo kowinjo much pi. Tiende ni pi en wach Nyasaye mineno akelo ka. Omiyo adwa wuoye gi jomoko ma samoro geno gi noserumo. To an ka mondo ajiwi ni geno pod nitie. Omiyo adwa nasom kodi Ayub, muma mar Ayub 14, wabiro chako kare 7, aeto wadhi kaka Roho mar Nyasaye ochiko. Omiyo akwayi mondo in bende ikaw mumbi mondo wasom kodi together. Omiyo adwa nasom Ayub, Ayub 14, wabiro chako kare 7. Muma mar Nyasaye wacho niya, ka osetong' yath, to nitie geno ni onyalo loth kendo. Kata obedo ni tiendene top kendo osikine tho ei lowo. To ka owinjo much pi to ochako loth mana ka yien mochako odongo kendo. Tiende Ayub, muma mar Ayub wacho ni ka osetong' yath, ni nitiere geno ni onyalo chako loth kendo. To onyalo chako loth mana kowinjo much pi. Tiende ni much pi en wach Nyasaye makelo okinyi ma kawuononi. Ma ka mama moro owinjo, kata jaduong' moro, kata nyako moro, kata chi liel moro, kata kijana moro, nyathi skul moro kowinjo to biro loko ngimane nikech samoro in ema wuoyo kodi, samoro geno noserumo. Omiyo wawuoye gi ng'at machalo kamano mabiro wacho adier ni bishop, an ema kiwuoye yath motong' to an ema chal kamara otong' kendo genona oserumo. To an ka mondo awachni niya, geno pod nitie. Mana kaka muma mar Ayub wacho ni ka osetong' yien to nitiere geno ni onyalo chako loth kendo. Kata obedo ni tiendene top kendo osikine tho e lowo, ni to ka owinjo much pi ni to ochako loth mana ka yien mochako dongo kendo. Tiende ni much pi ka en wach Nyasaye. Omiyo akwayi ni bed ane mos mondo iwinj wach Nyasaye. Akwayi ni bed mos kendo in jaawi mokete Lolwe TV kawuono. Wawuoye yath, wawuo tiend aler gima iluongo ni yath motong'. Yath motong' tiende ng'eny. Kendo samoro ibiro wacho ni bishop an ema kare kiwacho to an ema yath yadha otong'. Magenona noserumo to an ka mondo awachni ni ka kata obedo ni osikine top kendo tiendene tho nyaka e lowo ni to kowinjo much pi to chako dongo mana ka yien mochako dongo kendo. Tiende ni walere yath motong'. Tiende ng'ato nyalo nena ka samoro tich minene manyo to ok iyude ni ma samoro in ichike ni kuja kesho. Jomoko ing'iso ni hakuna kazi. Jomoko bende osewuotho ka manyo tije kembe en ok dwok. Jomoko bende osetimo application mathoth to dwoko onge. Mano tiende niya, mano yath motong' migeno ne oserum. To an ka mondo ajiwi niya, winji, geno pod nitie ni inyalo chak iyudo tich kendo. Samoro adier ji osenyieri. Kech ng'ama onge tich, in ing'e ni onge nyaka osiepe. Samoro dhano nyalo ringo maweyi. To an ka mondo ajiwi niya, kata obedo ni yath osetong', kata obedo ni otong' yath, To nitiere geno ni onyalo chako loth kendo. Tiende ni yani, kata obedo ni isemanyo tich to ok iyudi, geno pod nitie ni inyalo chako iyudo tich kendo. Nikech wach Nyasaye makalo ka. Wach Nyasaye mineno mi iketie Lolwe TV ni, mineno ibedie kom kamoro iwinja, samoro kamoro amora mibetie no iwinja. Tiende ni yani, kata obedo ni osiki ne top, tiende ni kata obedo ni isemanyo tich to ok iyudi, geno nitie ni higani Nyasaye miyi tich e yor ono. Wawuo gi ng'at ma biro wacho ni bishop an ema genona noserumo. Wawuo gi ng'at machalo kamano, iwinjo samoro tuo mineno isethiedho to ok changini. Ma samoro isedhi nyaka oko e pinje ma oko imanyo chang to ok iyudi. Ji osedhi nyaka pinje ma oko to giduogo mana ka gin maiti. Iwinjo Mano yath motong'. Samoro adier tuo in ka tuo moro amora ka bito in. Samoro pressure ka bito in, samoro tuo sukari, samoro en ndulme, samoro en asthma, samoro en kansa, samoro en tuo maringe chogo kata maringe remo. Iwinjo, samoro isewuotho osiptende matindo gi madongo, ineno ka lokruok onge, tiende ni mano yath mane osetong'. Migeno ne oserumo. To winji, Muma wacho niya, winji, an ka mondo ajiwi ni geno pod nitie ni inyalo chak ichango kendo e nying Yesu. Wawuoye gi ng'at matuo manena ka sani. Samoro en wich bar mochwere, samoro en lek maricho richo, jomoko lek otieno mok nindi. Geno pod nitie ni mano Nyasaye nyalo chako golo kendo. Wawuoye gi ng'at ma geno oserumo. Nikech samoro ineno ka adier ni tuo. Geno rumo ni ok ibi chango. Kendo ineno ka ichopo mwisho. Tamor gi muma mar Ayub mawacho niya, kata obedo ni osetong' yath, geno nitie ni onyalo chako loth kendo. Kata obedo ni tiendene top kendo osikine tho nyaka e lowo, ni to ka owinjo much pi, ni to ochako loth kendo. Mana ka yien machako loth kendo. Tiende much pi en wach Nyasaye. Much pi en wach Nyasaye mineno akelo e studio kani. Wawuoye gi ng'at machalo kamano. Iwinjo, nyathi misemanyo ndalo mathoth to ok iyude ni. Ma samoro isedhi nyaka kajuoke. Adier samoro isemadho yath, jomoko no mondo omadhi okinyi ma kawuono ni. Iwinjo samoro isedhi osiptende matindo gi madongo. Mineno nyaka gynecologist, joma ong'e somo imine, duoko pod otamore. Samoro adier imako ich maber to ok iting', samoro wuok gi dweche 3. Samoro adier imako ich maber miting' nyathi minyuol to ok bedi, iwilo mana gi maram, tiende ni iko. Iwinjo mano yath ma otong' migeno mane in go norumo. To Muma wacho niya, winji, geno pod nitie ni inyalo chak iting'o nyathi e bamni kendo, nikech onge gima tek mane osetamo Nyasaye. Aluonge ga ni sule mar okinyi chieng' jamondo ongo wang'e riek. En e studio ka, obiro romo gi ng'ato nikech wach Nyasaye makelo kani. Ma emomiyo nakwayi ni bed mos mondo iwinj wach Nyasaye. Samoro in ma kawuono imiwacho ni genona noserumo bishop, to kawuono wabed piny mondo awinj wach Nyasaye. Wach Nyasaye makalo kawuono ni en e studio ka osegonyo ji kendo osemiyo ji geno, geno mane ji nigodo mane orumo oseduogo. Wawuoye gi ng'at machalo kamano. Iwinjo, dichuo minene ma isemanyo mathothni, nikech nitiere nyako manena ka sani mosemanyo ng'at makende to ok oyudi. En mana maketho ne saye moromo godo. Samoro isewuotho adier ilimo wede mathoth, kata ng'at ma mosi na habari yako msichana hakuna. Kawuono geno pod nitie ni nyalo chako timore kendo. Samoro adier isemanyo adier, samoro tich to in go, ni to dichuo to otami makendi. Adier isewuotho to ok iyudi. Iwinjo, mano yath motong' migeno mane in go norumo. To an ka mondo awachni niya, winji, geno pod nitie, inyalo chak kendi kendo. Samoro niringo nyaka odi, to ok niringo ni ero. Jachiene modagi ni ok inyal tedo. Geno pod nitie, samoro adier udet, miwacho ni higa ni iyudo dichuo, udhi kawru. To kochopo to wachno ruchore malal mok chak winj kendo. Iwinjo, kawuono Muma wacho niya, kata osetong' yath, to nitiere geno ni onyalo chako loth kendo. Kata obedo ni osiki ne topo ei lowo, kata obedo ni tiende ne top e lowo, kendo osiki ne tho ei lowo, ni to ka owinjo much pi, amor gi Nyasaye makelo ka, wach much pi en wach Nyasaye. Ma emomiyo adena awuo gi ng'ato mane okete e Lolwe TV sani, mabiro wacho adier ni bishop, kiwacho wach yath motong' to an ema yadha otong'. To amor gi Nyasaye mawacho adier, Nyasaye mawuoyo ni geno pod nitie ni onyalo chako loth kendo. Wawuoye gi ng'at machalo kamano. Samoro en kwe misemanyo ndalo mathoth otamore. Adier nukendoru kuheroru, muluongore mana ni sweetie darling. Magi nodhi morumo, ji luongore mana gi nyinge le. Iwinjo? Geno pod nitie ni kwe nyalo chako duogo kendo. Wawuoye gi ng'at machalo kamano nikech samoro ng'ato nena kama onge kwe. Kwe nomiyo oringo nyaka dichuo, samoro kwe nomiyo oringo nyaka dhako. Jachien odagi ni kwe, hera mane un go cha nodagi ni ok nyal betie. Mano yath motong' migeno mane un go orumo. Tamor gi Nyasaye mawacho niya, geno pod nitie ni kwe nyalo chako duogo kendo. Dongo ondikie Muma ondikie Muma Isaya 9:4, Isaya 9:6 ma ok adwa somo ni nikech nonyuolna jawar, adier ibiro nyuolonwa wuowi, ni loch nobedi e lwete. Ne luong nyinge ni jabura ma ono, Nyasaye maratego, Wuoro ma nyaka chieng' kendo ruodh kwe. Tiende ni en ema onyalo kelo kwe kendo, kata obedo ni yath osetong' migeno nene oru, migeno oserumo, to Nyasaye ni ka manyalo chako duogo kendo. Wawuoye gi ng'at machalo kamano. Iwinjo tho maneko e dala higa ka higa. Ing'e ni nitiere miere moko ma gin ji iko higa ka higa, higa ka higa uiko. Iwinjo? Ok en jambo la kawaida. Tiende ni yath osetong' e dalano ma jachien ogo asumi mogo gara kanyo ni un uiko higa ka higa. Wawuoye gi ng'at machalo kamano ni geno pod nitie ni tho maneko e dalani Nyasaye nyalo chako chungo kendo. Wawuoye gi ng'at machalo kamano mawinjo ka geno ne noserumo to kawuono geno pod nitie. Nyako moro chieng' moro ne timona neno ni bishop nowinjo ka yalo mana injili mineno ayalo ka sani ni mowachona ni bishop nogona simu ni kiwacho tho maneko e dalawa to an ema tho neko e dalawa higa ka higa. Omiyo sama nadhi dalawa aidho matatu, dalawa nie bath ndara. Sama nochopo to winjo ka ong'iso makanga ni nishukishe hapo, to ka makanga wacho ni nikushukishe kaburini, tiende ni dalagi nochak ni kaburini, tiende ni ji notho morumo. Wachni nobedo ne malit. Tamor gi Nyasaye manochungo tho e dalano. Iwinjo kata kawuono Nyasaye nitie mabiro chungo tho. Kata obedo ni geno ne noserumo, kata obedo ni geno oserumo, mana kaka Muma wacho ni ka osetong' yath ni to geno nitie ni onyalo chako loth kendo. Mana kowinjo much pi, wach Nyasaye mineno akelo e studio ka. Wawuoye gi ng'at machalo kamano. Samoro dichuo moro nena ka ma adier en opango mondo mi okendi to ok timrene. Iwinjo? Samoro adier opango mowach ne higa ni ok luor kapok akendo. Samoro ukendo to mon dhi adhiya be ok gichwanyre. Kata sani nitiere ng'at manene ka mobedo mos mabiro wacho adier nikech ji wacho ga ni bishop ni sama iyalo tawe mana ni an minena. An ok ane ng'ato, roho maler ema neno ng'ato. Wawuoye gi ng'at machalo kamano. Samoro adier opango adier mowacho ne higa ni takendo motimo arus to kochopo to wachno ruchore machak rum kendo. Makogo simo ogocho ne nyako ni mondo mi girom kama nonego bed ni girome, to winjo mana ka duol moro ema go e duoke e simo ni mteja nambari unayopiga patikani kwa sasa, mowacho ni ma to ok duond nyako madwa kendo, kare nyako moro ema duoke e simo. Iwinjo? Kawuono Muma wacho niya, Muma wacho niya, nyalore kawuono e nying Yesu. Geno pod nitie ni nyalo chak kata obedo ni yath osetong' matiende ne otop nyaka e lowo, ni to ka owinjo much pi to ochako loth kendo. Tiende ni geno pod nitie. Iwinjo? Nyalore kendo, inyalo kendo higa ni kendo e nying Yesu. Iwinjo? Onge gima tek mano osetamo Nyasaye. Kata obedo ni jaodi noringo, nikech samoro ng'ato neno kama jaode noringo nyaka gi nyithindo, odong' kende kotedore, geno pod nitie ni jaodi ni mano odhi ni nyalo chako duogo kendo. Nikech wach Nyasaye mineno wabiro lamo kodi kawuono ni onge gima tek mane osetem motamo Nyasachwa. Wawuoyo gi joma geno gi noserumo. Mabiro wacho adier ni bishop kiwacho geno to an ema geno na noserumo. Ng'ato samoro nena ka diel kong'o otamore ni ok nyal rumo e dalane kata e ode. Jaduong' moro nena ka sani kata mama moro adier nopuonjo nyithindo maber to jachien oramo ni kong'o monogi ok ginyal yudo tich. Samoro kong'o monogi ok ginyal nyombo, kong'o monogi ok ginyal kendo kata gedo. Iwinjo migendo mamani no, samoro jaduong'ni norumo. Mano yath motong' migeno mane gigo norumo. To winji, geno pod nitiere ni kong'o nyalo chako rumo dalani kendo. Wawuoye gi ng'at machalo kamano. Wawuoye gi ng'at ma geno ne, adwaro mana joma geno gi noserumo. Mawacho ni bishop, sama iyalo geno to an ema norumona. Nikech an ema awinjo ka yadha notong'. Iwinjo? To amor gi Nyasaye makelo ka. Mawacho niya, Muma wacho niya Ayub, ni kata obedo ni tiendene, Muma wacho ni ka osetong' e yath to nitiere geno ni onyalo chako loth kendo, kata obedo ni tiendene top nyaka e lowo kendo osikine tho nyaka e lowo, ni to ka owinjo much pi to onyalo chako loth kendo mana ka yien mochako dongo. Wawuoye gi ng'at mobedo mos, mano ok onindo otieno, Mae dwaro mana ng'at ma geno ne oserumo, ok ng'at ma geno ne pok orumo. Ng'at ma geno ne oserumo, ma yadh ne osetong'. Iwinjo? Samoro ot mineno imanyo mondo mi igeri to tamore ni. Samoro ineno dala mimanyo mondo igol ni to tamore ni. Ke samoro ng'ato nena ka mosepango, samoro yien oketo nyaka piny, musmal nyaka mabati ni piny, ni mondo mi ochak wuoth mondo mi odhi ogedi, jachien odagi ni ok onyal. Samoro opango golo dala higni ema luoro, samoro nyige nosepong', samoro yawuote osepong', dwaro mondo mi okendi, to ka baba pok okendo, pok ogedo, ere kaka dang' ogedi? Iwinjo, mano yath motong' migeno oserumo. Tamor gi Nyasaye, iwinji, geno pod nitie ni onyalo, inyalo chak iged kendo. Geno pod nitie ni inyalo chak igol dala kendo. Iwinjo, samoro ng'ato nena ka mano ochako ma ode orumo gi e kore, pesa odhi molal. Geno nitie ni inyalo chak iged kendo. Odi ni mano rumo, modagi rumo ni nyalo chako rumo kendo. Akia ni bende awuoyo gi ng'ato. Mabiro wacho adier ni bishop, weche miyalo awinjo kadhi gi ngimana. Kendo an ma yadha otong'. Tamor gi Nyasaye makelo ka ongo wang'e riek jakondo mula chieng' jamondo. En diere chudo ka obiro timo ne ng'ato. Wawuo gi mama moro manena ka sani mawacho ni bishop an ma yadha otong' ni ok nyal kenda. Ok nyal nyuoma dhok dalawa. Jaoda pango to ok timrena. Mano yath motong' migeno norumo. Samoro kijana moro nena kama pango mondo mi odhi onyuom chiege, otamore ok nyalre. Mano yath motong'. Sama opango mondo odhi onyuom chiege to gimoro ema timore ma pesa ne cha odivert kocha. To amor gi Nyasaye, mano yath motong' migeno ne ng'ato rumo. To winji, geno pod nitie ni inyalo chak nyuomi dhok higa ni mama, nikech onge gima tek matamo Nyasaye. Geno pod nitie ni inyalo chak inyombo kendo higa ni. Akia ni bende awuoyo gi ng'ato mobedo mos ma pi wang'e go kala kala, mowacho ni bishop weche miyala ni madhi gi dho chunya. Samoro en ohala, wawuoyo ohala bende ma samoro ng'ato pango to ok timre ne. Samoro ichako maber to podho apodha. Adier samoro ni ikawo nyaka loan miketo nyaka kanyo, gigi ok timre ni. Samoro en M-Pesa, samoro en hardware, samoro en rand lewni, samoro en mar rech, samoro en mar omena. Jomoko lalni nyaka gi pesa. Iwinjo, to jomoko to dhi maber. Iwinjo, samoro ne yawo nyaka workshop, samoro in nyaka gotel, kata ng'at madonje onge. Iwinjo, mae yath motong' migeno mane ng'ato nigo orumo. Adier donge ineno korumo mama, donge ineno korumo kijana kata jaduong' maneno ka sani. Tamor gi Nyasaye, wach Nyasaye, much pi makelo ka. Tiende ni much pi en wach Nyasaye. Kawuono ka ng'ato winjo, to iwinjo ohala manolwani, geno pod nitie ni nyalo chako chung' kendo. Wawuo gi ng'at mohala ne nolal, nikech onge gima tek matamo Nyasaye. Wawuo gi joma geno gi noserumo. Samoro en chi liel moro manena ka sani mawacho ni bishop kiwacho wach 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 yath motong' to an ema notong'. Wawuo gi chi liel modak e center manyuola ne nomaye nyaka mwandu ne te, kama nyithinde gede onge, pi wang'e go kala kala sani. Samoro kaka ndalo koth ni, koth chwe goye, samoro en e od lum, jachien odagi ni mabati ok nyal ger e dalano. Mano yath motong' to winji, geno pod nitie ni inyalo chak iged kendo higani e nying Yesu. Onge gima tek mane osetamo Nyasaye. Wawuoye gi nyathi skul moro kata en e college ma somo tamo. Samoro noriek chon to tinde odok mana chien. Samoro tuo moro ma ogore kit ngimane, odagi ni ok onyal tieko skul. Samoro en wich bar. Samoro in e college ok ine kama fee biro aye. Iwinjo, geno mano yath motong' migeno mane in go odhi morumo. Donge ineno korumo adier? To an ka mondo awach ni awinji, geno pod nitie ni inyalo chako itiek skul, fee nyalo chako yudore mi itiek skul misom nyaka university. Onge gima tek mane osetamo Nyasaye. Wach Nyasaye en much pi maneno akelo kani. Wach Nyasaye, wach Nyasaye en gi teko. Kata obedo ni tiende ne top kendo osiki ne tho nyaka e lowo, ni to kowinjo much pi ma en wach Nyasaye makelo ka kawuono ni, geno pod nitie ni Nyasaye nyalo chako timo kendo. Ere ng'ama geno ne noserumo? Awacho ni much pi en wach Nyasaye. Wach Nyasaye kelo ngima. Wach Nyasaye kelo gik ma onge mabedie. Iwinjo wach Nyasaye. Tiende ni much pi en wach Nyasaye. Ma emomiyo ochiko wacho niya, ochiko wacho niya, to ka owinjo much pi, to ochako loth mana ka yien mochako dongo kendo. Much pi en wach Nyasaye. Wach Nyasaye nyalo kelo tich. Wach Nyasaye kelo chang. Wach Nyasaye kelo kwe. Wach Nyasaye kelo nyaka nyathi ma onge. Wach Nyasaye kelo nyaka dichuo motamore ni. Wach Nyasaye kelo nyaka dhako. Wach Nyasaye kelo nyaka ot, nyaka dala motamore ni ok nyal golni. Mano wach Nyasaye. Wach Nyasaye chungo nyaka tho maneke dala higa ka higa. Tiende ni much pi en wach Nyasaye. Wach Nyasaye chungo nyaka ohand ng'ato manolwar mano adier ma geno ne nosum mowach ni ok onyal chako chung' kendo. Mano wach Nyasaye. Wach Nyasaye golo gombo nyaka kong'o motamore rumo e dala. Mano wach Nyasaye. Wach Nyasaye kelo nyaka fi motamore ni nyathi moro ok nyal somo. Mano wach Nyasaye. Wach Nyasaye kelo nyaka rieko motamo nyathi skul moro bedo godo. Mano wach Nyasaye. Amor gi Nyasaye makelo ka. Nikech abiro lamo kodi. Wasome kodi Jeremaya. Wasomo muma mar Jeremaya. Wabiro somo kodi Jeremaya 1:11. Haeto wadhi kaka Roho ma Nyasaye ochiko. Haeto abiro lamo kodi Nyasaye. Jeremaya, wasomo Jeremaya 1:11. Muma ma Nyasaye wacho niya Jeremaya, ni Ruoth Nyasaye nopenjo Jeremaya, nowuoyo gi dho Jeremaya. Ruoth Nyasaye nopenjo Jeremaya niya, Jeremaya, ineno ang'o? Nodwoke, Jeremaya nodwoko ni aneno bad yath mochako loth. Tiende ni yath mosetong' nyalo loth. Amor gi Nyasaye mano wuoyo gi dho Jeremaya. Anwoyo. Ruoth Nyasaye nopenjo Jeremaya niya, Jeremaya, ineno ang'o? Jeremaya nodwoko ni aneno bad yath mochako loth. Eka Ruoth Nyasaye nowacho niya, iwacho kare, an bende achako chopo wachna. Mana kamano. Nyasaye wuoyo ni an bende e kaka ineno bad yath machako loth, e kaka an bende achako chopo wachna. Ok an Bishop Omedo, Nyasaye ma wuoyo. Amor gi Nyasaye mabiro timo ne ng'ato kawuono. Nyasaye mabiro timo. An bende an ka e studio, aneno mama mochako fundo kendo dok kode, ma jachien nogole ka pi wang'e chwer. Nyasaye nopenjo Jeremaya ni ineno ang'o? Jeremaya nodwoko ni aneno, nodwoko niya, aneno bad yath mochako loth. An bende an ka e studio e bworo maler, achako neno mama moro ka fundo kadok e dalane ma jachien nogole cha. An bende an ka achako neno ng'ato ma Ruoth Nyasaye chango kawuono. Wach Nyasaye. Nawacho ni wach Nyasaye ngima kendo tiyo. An ka mondo awach ni aneno ng'ato ma kwe ochako bedo e ngimane. Nyasaye duogo kwe e ode kawuono. Mana wach Nyasaye. Mana kaka Jeremaya nopenjo ineno ang'o? Nyasaye Ruoth Nyasaye openjo Jeremaya ni ineno ang'o? Jeremaya nodwoko ni aneno bad yath mochako loth. An bende an ka aneno ng'at machango kawuono. An bende an ka awacho niya aneno nyako mikendo higani. An bende an ka e bwo Roho Maler aneno kijana ma kendo higani e nying Yesu. Kata ok ine to an to aneno nikech Roho Maler ema ochika. Jeremaya no, Ruoth Nyasaye nopenjo Jeremaya, an bende an ka aneno ng'at magolo dala higani, aneno ng'at magedo higani e nying Yesu. Aneno mama madok e ode kawuono ka chunye lit. Aneno kijana makendo higani e nying Yesu. An ka mondo awach ni aneno chi liel miduogo mwandu e lwete kawuono higani e nying Yesu. Aneno mama ma iye ne chwer mane mako to higa ka dweche adek to jachien golo ijno. Aneno ka ijno chung' kawuono higani e nying Yesu. Aneno ng'at mayudo tich higani e nying Yesu. Aneno mama mating'o nyathi higani e nying Yesu. Aneno ng'at matieko college, nyathi skul matieko skul, matieko skul higani e nying Yesu, ma Nyasaye miyo rieko. Mana kaka Jeremaya, Nyasaye nowuoyo gi dho Jeremaya niya, Ruoth Nyasaye nopenjo Jeremaya ni Jeremaya, ineno ang'o? Mor gi dwoko mar Jeremaya, nodwoko ni aneno badh yath mochako loth. Eka Ruoth Nyasaye nowacho niya, iwacho kare, an bende achako chopo wachna. Wawuo gi ng'at ma genone noserumo. Mawacho di ni an ma genone noserumo Bishop. To kawuono awinjo wach Nyasaye. Wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Chieng' moro nyako moro timona neno, watimni neno moko matin nikech sa orumo adwa lamo kodi Nyasaye. Nyako moro nonene kayalo e Lolwe TV kama. Bende mana ayalo mana wach mineno ayalo sani ni. To onyisa ni Bishop nogochona ni an ema jachien osesanda ndalo mathoth. Jachien ne terore koda pok okenda to aja 25 years. To nitiere jaduong' moro materore koda gotieno. Sama gino osetimo kode kamano to kochopo gokinyi to iye okuot ka ng'ama nigi ich. Kare ne en jachien. Sama nadhi malamo kode Nyasach polo, Nyasaye matimo maber, magolo jochiende momako ng'ato. Dwoko noyudore ma ijno noto instantly. Ma Nyasaye notimo ne ono mokende nying Yesu. Kata kawuono awinjo ka Nyasaye dhi timo. Achako ayudo kijana moro kagochona kanokawo namba ne e Lolwe TV. Ni bishop, kane yalo yath motong' to an mana yadha notong' nikech akendo to mon weya aweya. Asekendo mon 9 nyaka koro sani an gi mar 10, mar 10 koka an go gi dweche 3 to bende aneno ka dhi. Nong'isa, nogochona mana adhi kode malamo kode Nyasaye. Ang'ise ni onge gima tek matamo japuonj nikech ondiki e muma mar Mathayo 15:13 ni gimoro amora ma wuora manie polo ne ok opidho ipudho. Ne opudhi lang chunje mane otame ni ok onyal bedo gi dhako cha. Mano kendo kendo en gi chiegeno nyaka sani. Sani gisetieko higni 2. Onge gima tek mane osetamo Nyasaye. Achako aromo gi mama moro gochona mowachona ni bishop, an ema yadha notong'. Nawinjo ki oyal yath motong'. An ema yadha notong'. Jachien ne tera e pala. Ni an kadhi nyuol to to nyaka tera e pala. Kata seche mane onena ka yalo e TV ni, nose sign ni tere e pala. Sama nalamo kode Nyasach polo, Nyasaye manyalo ketho lang chunje mag pala. Mama ni nonyuol maber mane ok otere e pala. Kata kawuono adwa nawuo gi ng'ato, adwa nalam gi ng'ato. Mawacho adier ni bishop, an ema sa oromo kendo an ema genona noserumo. Adier muma mar Ayub noyuda, nyaka muma mar Jeremaya noyuda. An ema genona noserumo, an ema yadha nosetong'. Amor gi dwoko mar dho Jeremaya ma Ruoth Nyasaye nopenjo Jeremaya ni ineno ang'o? Naja aneno bad yath mochako loth. Ni kamano an bende achako achop. An bende achako chopo wachna. Wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Adwa nalam gi ng'ato. We ane gima itimo. Adwa nalam gi ng'ato. Kinyalo mako TV to imaki. Kinyalo go chonge piny to ing'o. Jal moro ne winjo e piny Mombasa. Ka yalo e Lol TV ka gokinyi kotuo kendo en e kitanda. Sama nowinjo wach Nyasaye mane olor momako TV, e kaka instant miracle nowuok kanyo modhi mochango mamani. An bende adwa ni we gima timo. Kinyalo mako TV to imaki. Kinyalo go chonge piny to igo. Akia ni in e piny mane, kata in Kisumu, kata in Nyamasaria, kata in Ayweyo, kata in Kano, kata in Kendu Bay, kata in Homa Bay, kata in Siaya, kata in Nairobi, kata in Mombasa. Adwa ni we gima itimo mondo walam kodi Nyasaye, nikech sa oromo mondo walam. Walamo Nyasaye ka oyie. Agoni erokamano Nyasach loch. Akawo janeno ni akete lweti. Kawo mama ni, akawo kijana ni, kawo jaduong' ni, akawo chi liel ni, nyathi skul ni, jaduong' ma geno ne noseru, ma yadhe notong' ni, geno nitie ni nyalo chako loth kendo. Nyasaye dhiye kama entie kendo itimne miracles. Alamo ka an gi yie ni itimone e nying Yesu ma jawar. Janeno gona amen. Mana kaka wacho ni nyinga iluonga ni Bishop Agustino Omedo. Aja Kisumo, Kisumu County, ae gweng' miluongo ni Kogonj but Okorogonda School, kendo ajal mowar kendo ajaneno mar Yesu Kristo. Omiyo kapok awe nambana, kanisa na maleme iluonge ni House of Hope and Redemption International Church. Wayudore Nairobi, Babadogo, Babadogo Primary School, kanyo ma wane gi hall maduong', kendo ji osebiro motimo neno moyudo miracles. Sani an e piny Kisumo ka, Nyasaye chako loso thuolo Kisumo ka, kanisa dhi bede machiegni. Omiyo sani an Kisumo kendo ji mang'eny aseromogo e Kisumo ka. Awe nambana mondo mi watudre e sach Nyasaye. Ka in e alwora mar Nyanza, inyalo kawo nambana mondo watudre e sach Nyasaye. Nambana mar simo en 0726 84 39 41. Anuoyo 0726 84 39 41. Nambana machielo mar Airtel en 0750 38 34 99. 0750 38 34 99. Go simo kik i flash. Nyasaye mondo ogwedhi. Shalom.